Ago Nyasaye maduong' moloyo erokamano kuom miyowa thuolo mar donjo kendo e TV kawuono mar Lolwe. En odira ma wakalo kendo ma watieko kagoyo ne oganda duto mag jokristo mane nie mbele Jehova Nyasaye odira mokalo, joma ne olemo tich abich, joma ne olemo gi odira ma jumamos, jo sabato kaachiel kod jogo mane olemo Sunday. Agonu erokamano kendo ang'eyo ni weche mag Jehova Nyasaye nokonyo chunje mag jogo mane orem kuom weche moko manade kata manade. Koro mokwongo kapod ok wachako wadhi mbele Jehova Nyasaye kod alam. Agoyo ni erokamano Nyasaye maduong' moloyo, itimo maber yaye Kristo mar nyalo kiyawonwa nono wadonje mbele ni kawuono ni. Nyasaye ma jang'wono chieng' maler kabiro ka nyarombo abiro ka dhano ya ruodha, to in Nyasaye akwayi ni goya kolang' kapodi ok achako. Jehova miya weche ni mabiro wacho goganda gi. Ang'eyo ni weche miwacho gin magi, emomiyo kabiro ka Nyasaye wach maber ma wabiro lando kawuono yud chunje go morem, chunje go man gi masiche, chunje go machandore. Yaye Ruodh ng'wono jaduong' man ndalo rieko, iwachonwa Johana 14 ndalo wuoro nitie udi mang'eny kadak kamane koro isenyisowa. Nyarombo nyiswa ber ma wanyalo neno ka wan e pinyni. Yaye Ruodha kigolonwa tuoche midekre, chandruoge ma chiko kod ji Ruodha ka luoro donje chunji gi tuoche mag korona ma koro nobiro. Jehova miwa teko mar kalo kendo kod dhile masiche mwaneno e seche machalo kama. Kichung' kodwa go ni erokamano e nying Yesu Kristo Ruoth, amen. Goyo erokamano ni Jehova Nyasaye maduong' moloyo kosetimonwa maber. Adonjo e mbelene kawuono ni mondo awachane achiel ariyo. Wadwa puonjore kodu johera mag Wuora gimobiro miyo wabiro ka. Ok wabiro ka mondo wagou kata gi weche, bali wabiro ka mondo wawachnu weche manyalo duogo chunyu, nikech ang'eyo ni nitie nyimine oko ka, nitie owete oko ka, nitie jodongo oko ka, nitie nyithindo ma chunygi ool kuom weche manadi kata manadi. Nyo penj mar form 4 wuok, nyithindo moko chunygi chandore nikech maybe grades manyo giyudo okie grades manyo gidwaro. Ta adwa wacho ni nyaminwa wadwa ni nitie geno kendo chaka ichier geno mondo ichaka kama nyi iremie cha ing'eyo iwuon inyalo dhi nyime matin minwang' gima chunyi nyo gombo. Nikech ang'eyo ogendni moko manotimo penj higni moko mokalo to nok ginwang'o A, nok ginwang'o B+, nok ginwang'o A-, nok ginwang'o kata C, moko nonwang'o mana D. To kawuono gin professors, kawuono gin kod degrees mang'eny nikech ne ging'eyo gima ne gidwaro e ngimagi. Nikech iwachonwa ni kier okie podho, nyi kier nyathiwa, nyi kier owadwa. To seche machalo kama akwayi ni kendo chaka idwar geno kendo manyo in go, nikech ng'ato ka ng'ato ng'eyo lengo. Kik bedo ni nyo kinwang'o max manyi dwaro, bed gima koro golo chunyi kuom dhi mbele. Ne goyo okang' kokang' ibiro dhi mbele kendo gik mabeyo biro timore e ngimani. Nikech pod in ng'ama tin, inyalo dhi mbele, inyalo nwang'o gimiwuonie midwaro kiketo chunyi ni manyo gino, nikech sa pod nitie. Adwa kwayi nyaminwa wadwa ni kik chunyi ol nyathiwa, kik chunyi nyosre, to chiera geno ma in go itimo maber. Kichiero geno to Nyasaye biro bedo jakori, Nyasaye biro riti, Nyasaye biro timoni maber kendo gik midwaro. To maduong' moloyo, kik ichier geno to kilam Jehova Nyasaye. Kichiero geno to chier geno no kuom Kristo Yesu, nikech Kristo Yesu ema biro konyi, en ema biro joli, en ema biro ting'i malo, nikech en e tekruok marwa kuom gigo duto ma wadwaro. Nitie ogendni mogeno yudo gik moko mabeyo to ok giket gik ma gidwarogo ni Jehova Nyasaye. To kikawo gimidwaro ne gimoro amora yeyote ma chunyi gombo, wach ni Jehova Nyasaye, nyiego we maki kod mar ng'ama chielo. In wachni mana Jehova Nyasaye, nyo wadwa Steve onyiewo gari, to bende adwaro mondo abed gi gari kamar Steve cha. Bed kod nyiego mag gero, we bedo gi nyiego maduoko ji chien. Bed kod nyiego mar dhi mbele, ok nyiego mar dok chien, ni mondo in iyud to ng'at machielo orem moko yudo. Emomiyo adwa kwayi nyaminwa wadwa, gik moko pod nitie mbele ni mabeyo, nikech pod in nyathi ma pod tin. Joma nyotimo penj ma klas 12, moko gin jo higni 18, moko ochopo higni 20. King'iyo ng'ama pod ja higni 20, pod in kod okang' mabor midhiye. Ok ichal kodwa wan ma koro wachopo higni ma advance. In pod in gu thuolo, to thuolo ma in go nyalo mana konyi ka in iwuon iketo thuolo nino kuom Jehova Nyasaye. Nyithindo ma kawuono, nyithindo wigi osewil, kaachiel
kod lamo Jehova Nyasaye. Nyithindo osebiro, nyithindo donjo gik moko ma ok nyal kata konyogi. Ok wawach ni gik ma gitimo duto richo, but nitie gik moko ma nyaka ng'ato ng'e ni katimo ma tabiro bet nadi. Nyithindo osebet, inwang'o ka mondo gimi nyithindo, nikech ondiki e ndiko ni nyithindo gin gweth moa kuom Jehova Nyasaye. To kuom jonyuol moko, nyithindo osewe bedo gweth, kendo nyithindo koro lokore mana kuong ni jonyuolgi. Nyithindo moko osedonjo, nyithindo ok nindo otieno, nyithindo wuotho nyaka piny ru, vijana wuotho nyaka piny ru. Na adwa kwayi nyaminwa wadwa ni ne mae thuolo minyalo tiyo kod ngimani no maber, mitmi ngimani no konyi. Ka ok ikawo ngimani no biketo maber, to ngimani no ok nyal konyi. Adwa wuoyo e kitabu moro mar Tich Joote 8 kwan matindo 4 ni oland wach maber Samaria. Tich Joote 8 kwan matindo 14. Oh no, not 14, 4. Oland wach maber Samaria. Wach maber ema okela iri ka nyaminwa wadwa. Kawuono gima biro timo ka en mana nabiro lando ni wach maber. 4 wacho niya, oland wach maber e piny Samaria. Abiro lando ni wach maber nyaminwa owadwa, kijana ma pod tin. Abiro duogo ni geno, emomiyo abiro e mbele ni e television mar Lolwe ka. Abiro duogo ni geno, in nyaminwa ma ok kod kwe kamodakie, ma chunyo osegombo ni okaw tol kata mondo oliergo ng'ute. Adwa wacho ni niya, jachien ne onge chieng' chwech. Jehova ne en kende. Tich mane Jehova chweyo otiyo mar chweyi, owacho ni nochweyi e kido machal kod mare owuon. Koro adwa kwayi, ne kar mondo ichandri, ibed dejected, chunyi odog, chunyi ool, dog ir Jehova Nyasaye. Wach ni Nyasaye ni nichweya e kido machal kodi. Ang'o momiyo yie mondo kiti osandre? Ang'o momiyo yie mondo kiti ochandre? Haleluya. Nyasaye owacho ni nochweyowa e kido machal kode owuon. Kit dhano en kit Jehova Nyasaye. Koro gimitimo no be ineno ka en gima onego bed ni Nyasaye timo. Kijana matin manyoro yako iPhone 4 sani koro gi riot ni nyocha wadak e skul ahinya. Nyocha wadak e skul ahinya, koro wadwa chamo ngima. Ne nyaminwa idwa chamo ngima ma igikone ok inyal tieko ngima, ngima ema biro tieki. Yemomiyo abiro mondo aland nu wach maber kawuono. Vijana duognu geno, nyimine na duognu geno. Mirembe jopolo, adwa kwayi in nyaminwa in owadwa ma koro ibet miwinja, jaduong' mama na ma ibet miwinja. Adwa wacho ni Nyasaye owacho ni nochweyowa e kido machal kod en owuon. Omiyo ka nosechweyi e kido machal kod en, amomiyo idonji njore. Ma koro gweng' kamidakie ji ok nyal nindo otieno. Ang'o momiyo idonjo i koko? Momiyo nyaminwa jaodi onge gi kwe. Chuori onge gi kwe. Owadwa jaodi onge kwe, jaodi ok nyal yudo kwe. To Nyasaye owacho nochweyowa e kido machal kod owuon. Kit Nyasaye en kido mohore, kit Nyasaye en kido modembore, kit Nyasaye en kido mobidhore. Koro kanyo osechweyi kit Jehova. Tim gik manyalo bedo mabeyo ni Jehova Nyasaye mondo ngimani olokre, ngimani obed maber. To nyathi ma pod tin, kijana matin ma kanyo timo form 4, kijana matin ma kanyo timo klas 8, osedonjo mako bunde, osoyo fuko ne kot. Kata training mar mako firearm pod ok idhiye, to in isedwaro kaka igajri iyudo mastola, koro isoyo fuko ni ibwogo go ji e kor gweng'. Ji onge kwe, to kiti to en kit Nyasaye. Wuoyi matin isiko i kor gweng' no onge, to king'iyo tidwo neno no onge adier. Kech ok inyal kata mana nwang'o long madirwak. Pesa mimadho kodo kumi to in go. Pesa minyiewo kata sat onge. Mama ni chandore kwayo chumbi kor gweng'. Emomiyo abiro kawuono mondo aland nu wach maberni ni kijana pod nitie geno. Ne mama ni nyosekawo patik manyo nyuoli, manyo riti, manyo luoki, manyo rwaki. Koro en time mari kech mama no seti. Mondi bendi irang mama ni maber mondo bendo bed kod geno kendo God Nyasaye erokamano ni
notimone maber. Nikech iwacho ni yawuoyi ma ng'ato nyuolo kapod en gi teko gin asere ni mabitho. In asere mabiro geng'o ni mamani jasigu Satan kinde mabiro geng'o ni mamani chandruok kinde mabiro, koso in asere ma mamani oyudo mana ni mondo chwoye mondo keth ngimane owuon. Apenji owadwa, apenji nyaminwa mibeti nena no, dichuo be in asere mogeng'o ni jaodi gik mabitho manyalo chwowe, koso in asere mochimbo mana jaodi machwoyo mana jaodi, chuny jaodi nigi lit, osiko kouma ni en to noyudo ang'o. In makori bet miwinja, ang'eyo ni seche moko adhini marach. Ndiko wacho, joma oyie mane osekedo nodhi kuonde duto kalando wach maber. Ok inyalo dhi lando wach kapod ok ikedo, nikech wach Jehova Nyasaye ikedo ne, igoruok ne, yak iyud wachni. Nyathi ma pod tin, adwa kwayi ked mondo iyud wach Jehova Nyasaye ogol gik maricho kuomi. Kendo ndiki jo Efeso 6 ni mar lweny mwagoyo mondiko ni lweny mar chuny. Ni jomwa kedo go ok gin dhano to gin joloch mag piny ni. Seche moko joloch mag anyuola ni manotho chon kanigi juogi ochieri ngimani, tinyalo kedo mondo igolgi e ngimani mana king'eyo wach mar Jehova Nyasaye. Kijana ma pod tin, nyako ma pod tin, nyako moro yaka nyotimo klas 12, moro otimo klas 8, to ne en koro giseyudo. Ne moro nya winjo ni winjo nyakalondo moro ni nyithindo moko 2 manyiri ma johigni 14 nodhi oyudore kod kijana moro ma jaranda. Ni koro ng'ani okawo gi nyiri 2 e gweng' achiel, ne en koro dhi dak kodgi, ok ang'eyo dak kodgi, nokendo gi nyithindo ma johigni 13, nyithindo ma johigni 14, odak kodgi ni koro kendo gi. Ne apenjo owadwa nyaminwa, ma nyithindo matindo ma koro ikawogi, kane gin nyithind mamani kata gin nyithind nyaminu, emiyudo ni ng'at moro kawo odak go ketho e kor gweng' ka onge kata geno. Hado bedo ni nade? Di winjo nang'o? To un bende nyithindo matindo makoro wuok, uweyo yore mag somo, udhi dak ni ng'ato koro jiwonu ga strungi kod toast motuo mar siling 5 e kor gweng'. Ni koro udak kuro ni uno nyuomu nyithindo 2 dichuo 1. Ineno ka in gi geno, nitie geno e ngimani no. Nitie geno e ngimani no. Bende imiyo mama ni be inasere makoro geng'o mama kata baba jasigu. Donge in mana chandruok kichalo asere makoro chwoyo chuny mama, kechi iwacho nan nodu omanyu for 1 week or 2 weeks. Ka mama chandore, mama ok nindi, oparo ni seche moko jama fundu moro no osekawo nyathine onego soyo kate bugo moro, to kara nyathi ma pod tin ma jahigni 14 nowuok awuok e dala ka ng'at moro ma jama fundu ma jachode mofuwo owuondo odhigo kamachielo ni dhi ketho ngimane, to gima ber midhi yudo kanyo to onge. Emomiyo abiro e mbele ni kawuono ni mondo awachni, in ng'atno mokawo nyathi ng'ato, ang'eyo ni nitie joma okawo nyithindi ji sani opando. Nyithindo monego dhi skul, nyithindo monego dhi colleges, ok ni jonyuol gi onge pesa, but tama mar gombo mar del mar ringruok emodonjone, emomiyo neno ni mane dichuo kende. Chuo pod nitie, kisesomo kidhi university ibiro yudori kod chuo mosesomo mani grade e class mari, tikendi kod ng'at moro mochiko yo. Weri kod joma fundu mag kor gweng' ma tij ketho nyithiji ema gitong'ne. Emomiyo wacho ni wachni ni nyaka ilokri, in nyaminwa, in owadwa. Biro nwang'o kata mine moko moti madongo olokore sponsor, iluongo gi akia nang'o i kor gweng' kucho, kawo nyithiji matindo gi soye yuothgi ni koro giwuotho go, to gima duong' ma ginyalo timo ni nyithindogo en mana nyiewo kong changa mar 10. To Nyasaye to nyosebiro, dhano nigi thuolo mar lokruok. Dak ilokri, nyaminwa, dak ilokri. Be mage dhi donjo go e polo? Polo ma Paulo wacho ni nobedo mamor konwang'o owat moro mane osepuonjo kolocho kokalo polo mokwongo, polo mar 2 mochopo polo mar 3 miluongo ni paradiso. Be idhi dhi paradiso gi timbenigo? Idhi donjo? Hagni donje paradiso?
gi timbe mag machienglo michakogo. Iketho ngima mag nyithindo. Sami donjiri kod nyithindo ma klas 8 tiene ni ketho nyaka kinde mabiro maber mar gweng'no. Ke nyithindo gi kosomo to digi kelo lokruok e gweng'. To in isekawogi iloko gi mon nyithindo ma jogi 14. Nyithindo ma jogi 18 ma pod premature ma pod ok odonjo e hali monego gidonji e keny. Haleluya. Ang'eyo nyoka jower wero ni hera remo. Hera remo mane gi higni 14. Ang'o ming'eye hera? Ang'o ming'eye hera gi higni 14? Ndiko wacho giduto nokegi kuonde duto e pinje mag Judea gi Samaria, mak mana joote kende ema ne odong' Jerusalem. Jomoko moluoro Nyasaye noiko kanyo. Kare 6. Kane jo Samaria owinjo wach Filipo kendo gineno honni mane otimo, ne gichiko itgi ni wechene gi chuny achiel. Koro akwayi bed kaka ja Samaria. Abiro lando ni wach kar mondi jara, kar mondi castigate winj wach mondi ne gima Nyasaye biro time ngimani kichiko iti kidok migocho gi piny nyathi mapod tin. Agoyo erokamano ni kijana moro matin manyocha bitimo klas 12 e piny mar Asembo noneno kalendo e TV ka kijana miluongo ni Brian. Ma kijana ni ne osiko kanodhi donje od penj kawalemo pile kapile okinyi. Ne walemo kod kijana Brian. Mak Brian nyogo na sim ni nyonwang'o B. Duong'o dog ni thuon. Kiketo chunyi kuom Jehova Nyasaye tibiro yudo gimidwaro e ngimani. Owacho ni mano ne lengo ne mane gima nodwaro. Nyasaye nyomiye nikech noyie to pod otin ni Nyasaye nyalo konyo. Kendo nyathi makich en gi mama na kende. Oonge baba. Baba nosenindo. Odong' gi mama ne. Gichandore mana gi mama ne. Omondo doyo ni ji. Chako duogo e ot. Ne nyathini onge kata kod geno mar gima ber mobiro chamo. To no keto chunye mowacho ni katiyo matek kendo somo e day school, katiyo matek tanyalo golo chandruok ma mama ne nitie. En kod inyalo kwane kaka sere ma mama ne nugodo kod geno. To in kar mon ibende in mana kich mama ni seche moko kende. Tisekawo chunyi kete ujinga. Ka awinjo lendo moko mag nyakalondo, awinjo ni kijande moko 2 onego kijana wadgi ni gilaro nyako. Haleluya. Apenji wawadu, apenja minwa. Nyaka chielni inyalo share e gi ji adi? En skonj manyalo guso ni nyawadwa. Nigi gore gi nego nyawadgi. Ne isekawo ngimani iketi chandruok ma nyaka chieng' because the blood of that innocent boy ok no weyi nyaka chieng'. Kati biro bet ni paro ni wuotho ni ngima to kamora mora midhiye remb kijana cha biro luwo wu. Kanyo ka chief wacho ni gin joma jonjore mosesiko ka chando ji e kor gweng'. Imako gi gidhi e sel giyudo kaka giwuok. Gidhi e sel giyudo kaka giwuok. Gisel donjo kore jela mar remo ma ok nigi kata ka giwuok e lwet polis to kad giwuok e lwet jachien nyaka chieng'. Haleluya. Koro emomiyo nakwayo kijande manyotimo penj. Okela munda wachnu wach maber. Ni nitie geno. Lokri dogir Jehova Nyasaye. Mitanye yudo D manokie giko mar wach mar somo. Ng'ang'ana doga chir geno. Seche moko nyi yudo D+ to emanyo ok mane manyi dwa. Ne manokie giko ne chunga kendo nyi kiero ke podho. Ichak kendo. Nyalo chako from artisan idhi adhiya. Mipok yudo degree manyi paro ni biro yudo no. However long it will take, okojalisha ni biro dhi atua marom nadi. Nyasaye biro chungi, biro go kodi atua. Gima duong' dog mana ir Jehova Nyasaye. Sik kilemo mondo Nyasaye otimni maber. Hallelujah. An tich na ok en tich onruok kod oganda. But tich na maduong'
en keto ler mar wach Jehova Nyasaye e mbeleu mondo ung'e vijana kawuono. Tie jaduong' moro bende kor gweng' ma en ngimane odok, ngimane chal ngima nyathi matin ma jahigni 18 to jahigni 60. Gini ema gichung' ni ketho nyithi be. Seche moko gini michulo gi siling 10 to gidhi luongo nyithind ji matindo nikech en jonyuol nyathi ogeno kuome, ong'eyo ni en ng'ama duong' hike malo, onyalo onge gik moko mag njore monyalo timo. Ne jaduong' ni yemo kawore kendo lokore en ema koro ketho gweng'. Gini e pedlas mag nyasore maketho nyithi ji e gweng' ka. Ang'o momiyo mano timore ni jaduong'? Be ineno kidhi donje polo mar adek ma Paulo oyudo jatich Nyasaye moro, owacho ni ok ong'eno neno wachni e fweny koso gini ne en reality, but owacho no neno wat moro kodonje polo mar adek. Ne owacho no wat, owacho ni jakristo moro oneno kodonje polo mar adek, ma gino obedo morne. Puonji milokori, ta bende mano morna mana kaka ne macho bedo mor Paulo. Amor kilokori. To kok inyal lokori, to pod abiro siko kabiro ilo lwe ka tawachoni. Mae gima oketa an mondo apuonji. Vijana ma pod tindo manie skul, manie kanisa, ma wer manie youth team mag kanisni. Youth team kanyo kik lokre kar chode ma udhi kanyo mondo umanyo nyithindo ma uketho. Dhiur kanyo mondo uland wach Jehova Nyasaye, mondo uduogni vijana weteu ma pod tindo geno. Nitie jomoko madhi e grup mar youth kanyo nikech neno nyathi moro matin modwaro kanyo. Koro en ok odhi kanyo nodhi lando wach Jehova Nyasaye, odhi kanyo nikech omenyo kanyo. To ka time ochopo, menyo to ok rach, but time ochop, we nyako no bed mature enough to handle issues mag ot. Wuoi nyako imbe bi menyo, nyako moro bende nitie ma ike ber, hike advanced, maybe en jahigni 24, 23, pod en team mar youth, omanyo wuoi moro kijana momeya kanyo timo klas 12, omanyo wuoi ni ma jahigni 18 ni mondo odonjgo e ang'owa yosiep. Be ineno kama ne dhi konyo wuoi ni, wuoi ma pod go kwano ni to dhi timo nang'o, nikech ang'eyo ni vijandewa mang'eny timo penj ma form 4 kapod ok ging'eyo gima gidhi timo. Wuoi ma pod ya ka paro ni to biro timo ang'o kod ngimane. Hinto ni setieko form 4 5 years back, 4 years back, setieko nyaka college. Koro kiduogo manyo wuoi ma jahigni 18 ni mondo idonjgo yosiep. Ineno ka wuoi ni ang'o sedonjo osiepni ni, be ineno ka pache biro paro weche mag college gi. Ok wiye biro mna go in nikech en wuoi ma pok otimo hera. Koro yako idwa chako donjo kode e hera, to in machua. Idhi ketho wuoi ni ok bi tiyo tich ma owinjore oti, kata lamo Jehova e youth ka ok bi lamore. E kwaya ka ok bi werore. Awacho no mirembe jopolo. Mae mo chuna ni nyaka wachni. Ndiko wacho. Jochiende maricho nowuok kayuak matek kuom ji mang'eny, kendo jo athany kod pudhe bende ne ochango, mi mor maduong' nobet e dalano, dala mar Samaria. Moro duogo e dala mar Samaria, nikech koro dhano yudo wach maber, dhano konyore, mor nyalo duogo e odi nyaminwa, nikech asewacho wach maber manyalo loko chuny kijandi no, asewacho wach maber manyalo loko chuny wuodi no, wacho wach maber manyalo loko chuny chi wuodi no, manyo chunye chandore, manyo ja ode chando, oonge kod kwe, pacho oseparo mondo mi owuog e dalano. Akelo wach maber ma wuoi ni kobet piny mowinjo maber, onyalo lokore. Ne kitiyo owadwa nyaminwa, ti mondo ikony jo odi, we tiyo ni konyo mon ma uso chang'a mag mama pima. Pesi kiyudo kar mondo ikelie ot, pesi 9 mana mama pima. Pesi ok konye ja odi, pesi ok konye nyithindi, pesi ok konye mamani. Mirembe jopolo, awacho ni mano kawuono. Kiyie winjo iwinj. Goyo erokamano maduong'. Ng'eyo ni nitie nyimine ma winjo wechegi kendo wechegi konyogi.
Ng'eyo ni nitie owete ma winjo wechegi kendo wechegi konyogi. To maduong' adwa kwayi na an gima okela mondo awachni ni nitie geno kuom vijana manyo timo penj mar klas 8 kata kanyo kiyudo marks maber, kanyo chunyi gombo dhi Alliance to kiyudo Alliance. Ne skul manitieno jopuonjegi duto owuok e college machalre. Onge japuonj college ma nitie ma jopuonje mo akuro to dhi puonjo Alliance and the same. Koro gimodong' en mana in iwuon. Buge mipuonjogo Alliance emipuonjogo Kamkunji. Buge mipuonjogo Maranda emipuonjogo Nyang'oma. Buge mipuonjogo Alliance Girls emipuonjogo Nyawara Girls. Buge mipuonjogo Butere Girls emipuonjogo iskul moro matin Musanda mane bathu kanyono. So gima duong' en mana wiyi, ket wiyi e bugno timany gima ja Alliance manyo, ibendi many mondo konyi. Ero kamano. Asewachoni kawuono. Nyinga en Bishop Stephen Otieno. Ojuang'a Oduge Nyaholo. Ahero Ruoth Yesu kaka jawar madhor chi osetimona maber. Maduong' moloyo ta adwa goyo erokamano ni pastor waduto mag Nairobi City Diocese kama walemi, Pastor Mark Juma, Pastor Bernard Kumbura manyo wango, manyo wayalo, jo officials duto, jagoro Makanan, jagoro Patrick Midigo, jagoro mar diocese, jagoro Godfrey Omondi Wodseme. Nyasaye mondo ritu ne to dwaruru wach mar Jehova Nyasaye mondo dhano dembre, dhano hore, dhano lam Jehova Nyasaye. Jolei waduto, jalei Wadapoko, jalei Joji, jalei Wycliffe. Nyasaye mondo timnu maber. Ofis marwa ma Nairobi region, jagochwa Collins, Nyasaye mondo timnu maber mondo upak Jehova Nyasaye. Walamuru Nyasaye mondo wati tich konyo ganda kod weche mabeyo mag dhi chamo ngima mosiko. Ero kamano. Agoyo erokamano ne Lolwe TV kuom miya thuolo mar biro lando ga injili tich ariyo ka tich ariyo e Lolwe TV. In misewinjo ma weche ga gi osekonyi, adwa kwayi gima duong' seche moko kan wanere nyaka chieng' ibiro nena ga ka to kan warom go chongi piny e gima chandi iywag ni Nyasaye mondo Nyasaye mokonyi, ok an. To ka thuolo nitie to bi warome kanisa Kaloleni mondo iwinji injili ni wang' wang'. Kanisa Kaloleni kiwuok yor Jogoro lolri kana donja Kaloleni ipaswa through michope kanisa moro ni kanyo ni Sekina, to then marwa ni iye kanyo mbele Sekina. Kigo sim from there inambe mabro mi tibro yudowa. Kiwuok from town lora kan nyalo loro stadium kichana dak e do stadium tigochona takawi twadhi kodi kanisa mondo weche gi iyud e iye iwuon. Nyasaye mondo gwedhu. Kaka asewacho ni an Stephen Otieno, an ng'ama nyombo man gi dhako achiel miluongo ni Mary Aor, ma bende nyajo magoya e piny mar Ugenya wakucha. Erokamano, walam Jehova Nyasaye. Jaduong' man ndalo rieko chieng' maler Lwanda, aseyie ni ber Kristo manyalo Jehova mar oganda lwen nikech imiya teko mar wacho wecheni goganda gi mochiko itgi mawinjo wechegi. Di timo maber Nyarombo kimanyona vijana manyo timo penj mar klas 8, manyona vijana manyo timo penj mar klas 12, ma maybe duoko manyo biro ni ok duoko manyo gitarajia. To in kod geno, gin kod geno kendo ya ruodha kokalo kuomi ni gibiro dhi nyime maber. Nyasachwa e Lolwe TV ka nyiri manitie matindo matiyo kodwa ka achiel kod owete matindo gi jotelo duto telo ni TV ni kendo ma directwa kaka watimo e Lolwe ka. Nyasaye migi teko, migi chir mar dhi mbele kod maisha margi ya Nyasachwa. Joma geno gi osetho Nyarombo chakichier nigi kendo kitimo kamano Lwanda to wabiro goni erokamano. Duong' gi pako dogni e polo malo sana Jagalili. Lamnu Bishop ewa duto mag Nairobi region ya Nyasachwa. Lamnu Bishop Opolo, lamnu acting Bishop George Wodsau. Nyarombo kiting'e malo bedo jakore e kinde mwadhiye ka wapango chenro mar wake wabiro goni ni erokamano. Ting Bishop Collins malo gi patewa duto. Bedie jakorwa Lwanda, udi makethore Jehova donjie mondo iger udi gi kendo kech inie chakruok mar ndoa. Kitimo kamano Lwanda abiro timo ni erokamano kech ni chako ndoa e puodho mar Eden e kind Adam kod Hawa. Kawuono ni Ruoth in emimiyo ji nyiri ya Nyasachwa magidago mabeyo, timiyo nyiri yawuoyi magidago mabeyo. Mi jogo misemiyo utegi kwe, joma pod manyo jadolo migi udi man gi kwe, migi udi mabeyo kod jogo mabeyo manyalo dak gi kwe e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ng'wono mar Ruoth Yesu Kristo, hera mar Nyasaye Wuoro, laro kro maler skudo nyaka chieng'. Amen. Wayo ni Nyasaye erokamano. Surrender. Chiwo chunya duto.